Malo omedo kinde ne chik machungo chudo mar omenda mag somo kaluwo mbui mar eCitizen. Kano medo thuolo mar chungo chenro makamano, Doho wacho ni chungo chudo go kokale mbui mar eCitizen ok birocho chenro moramora mar sirikal. Magi timore kinde mar riwruok mar okinde LSK kod mar jopuonj KUPPET bendo riwre burano kaka jokanyo madiher ni mondo nyuak gi burano. Jokanyo sekta mar somo pod medo duondgi e kwedo chik mar migao mar somo mar chulo omenda mag somo e mbui mar eCitizen kaka wuono Doho golo chik mar medo chungo chudo makamano kik chakre nyaka bigol ng'eto e burano dwe mar Ang'wen. Riwruok jopuonj mar KUPPET ma bende okwayo mondo nyuak gi e burano kaka jokanyo ywak ni chudo e eCitizen dhi medo pek ne jonyuol e chulo fees kendo rocho chenro mag somo. To disbursement mar capitation mar 22,300 schools en gima osebedo very sluggish. Obedo en gi nyao maduong' manyiso ni kata beni eCitizen tiyo to ok onyal tiyo maber. To bende odhi agula achiel, obiro kawo thuolo mang'eny mondo pesa ni udug back to school. Transaction ka transaction en gima kawo siling 50. To ka parent achiel odhi school ding'wen, to kichino se lose 200 shillings. School biro bedo gi chir mar medo fees ki 200 mondo gi cost no endo gi transfer to nyithindo. Misori omedo ni bedo ni ne oko kawo pach jokanyo sekta mar somo omiyo nitiere penjo mathoth maluoro chenro ni maonge ng'ata manyalo lero. Wach mosir kod nyawadgi mar elimu bora working group Boaz Waruku. Stakeholders mag education ng'eny, jopuonj nitie, jonyuol nitie, international partners and local partners, civil society, ji mang'eny gi duto te nitie, ket gi kanyakla gi joma timo nonro, researchers kaka wan ung'iyo ni to ere rieko makoro wanyalo logodo shida mantiere ni. Misori bende dok ne jopuonj ewi gima iwacho ni samoro jopuonj kawo omenda mathoth mohewo mowinjore kawo kuom jonyuol. To gima timore ni jopuonj wan joma very creative. Environment ma wantiere no endo emwa create mondo provide solution mar mwatimo. Koro wawuoyo gi jonyuol to wanyiso jonyuol ni ng'eni jopuonj mokelnwa skul kaendi nyalo mana puonjo subjects 4 to watimo subjects 9. Koro miwauru jopuonj manyalo puonjo subject 5. Koro gimanyo jopuonj kwan, gimanyo jopuonj physics gi chemistry. Koro mechulo gi pesa ni. Midhiero ng'eny kabisa. Bura mar chulo fee e mbui mar eCitizen ibiro winji tarik 17 dwe mar Ang'wen higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ogai mar jomin bura ochwalo milome ne Doho mar dwaro mako apil